Nyakorom gajwang dakiken prade kodangwen tok sa pagaro marukinyi gisane harwakini machiegni e nonro mar gazet nyinga Sharon Ngao kiny makawuono wantiere kagi gazede ariyo wantiere kagi The Standard kanyakla kod Daily Nation thor weche opogore Nyakorom gajwang ka bende kawuono ken chieng' tich ariyo antiere ka kod jafwambo marwa Edwin Okoth. Edwin amusi misawa. Achiu makarin amba chiu maber basa mor mar nini kwangyo kata na thor weche mopogore mabini ntiere gazet ma The Standard gi Daily Nation gin thor weche mopogore kaka jafwambo Edwin ineno mane madhi usore. Aneno ka wach mar Ruto ma sani koro chiegni ahinya gi jog pinje maoko mambe okete Standard en achiel kuom gigo moganda ng'iyo nikech kinde mosekalo wang'e ni pinje maoko osebet ka chung' kod jogo makwedo piny owacho kata opposition to wang' ni chal ma yamo loko mane thor wach mantie Standard Nation nigi Stormy Teachers Pay Talks Begin mangiso ni wach kata twak e kind jopuonje e weche mag chudo koro chakore to ang'eyo ni mabe jaga kelonwa gomo mang'eny koro watemo mana ng'eyo ni to ang'o madhi bet mbele kanyo ka jopuonje go bagen mar osara. Agini gibiro bedo ka gichako twak mar godishi makawuono mano riwruok mar jopuonje mano mar Kupet kanyakla kod mano mar Nat yodi nyalo paro lokruok mabende noket kanyo gi aput mabende nanono weche mag somo e pachoka nowacho ni jopuonje nego bed ni medo e kinde kwan atamalo 7 nyaka kwan atamalo 10 mano mar osara. Jopuonje to wacho ni ooyo gin gidwaro e kinde atamalo 30 nyaka 70. Wach makamano wabiro bedo kwa mulo ni gazet mar Daily Nation. Edwin wachaka ni nagi gazet mano The Standard nikech chiegni kata na riwruok mar jatend piny Kenya gi pinje mamoko maoko bendo sebedo ka kilo lieta hinya nyalo paro juma mokalo kane jambetre mano mar piny Amerika ntiere wach mano wacho ni yiero nota e yo mahuyanga e pachoka wach mabende nokodhi makare gi kweth mano mar Azimio. Dushi manyoro nwaneno jatend pinya mano maoko babende na timo limbe e pachoka indi mano wach mwachak godo mano ka bende neno kondike kanyo gi dholiech Nyakorom gajwang Ruto grows into darling to the west. Wach makamadi wach ang'o Edwin? Hapa ni ma en pogruok maduong' kuom kinde mosekalo. Tapa ni bende gima Standard temo lieko kani chiegni mar Ruto kata bedo machiegni mar Ruto kod piny owacho mar Amerika. En achiel kuom ranyisi mopogore ahinya gi kaka osebet ndalo machon. Ndalo machon ne yudo ni pinje mosedongore ne temo jiwo jogo maketo piny owacho kar tiendgi mondo giti kaka ne gisingo ne oganda. Tiende ni pinje ma osedongore thoro ga chungo oganda. To wang' ni waneno ka gitemo ng'iyo korka piny owacho ahinya. To gini an gi kora aneno ni luwore gi ambassador kata jambetre mantiere thur ka ni en ng'ama chalo nade. Jambetre mawuok e piny Amerika mantiere thur ka sani en ng'ama wang'e ni osebet ki en ja ohala en ja ohala maduong' to pache wuon ng'iyo ni to lwasi mar ohala chal nade bang' ni ok omiyo pek samoro ratiro kata gigo mosebet kimiyo pek e thuolo mosekalo en ong'iyo ni to ang'o madhi timore mondo lwasi mar ohala obed maber. Kopogore kata mana gi jombetre bende waseneno jotend pinje maoko mathoth ma bende osebedo ka timo limbe e pacho kendo duchi manyoro nwaneno ka jatend piny mano mar Indonesia bende nobiero e pacho kendo wach ma bende odhi muloni kata kamano mang'eny en wach makama thor wach makama e ite mar ang'wen iwacho ni kinde mosekalo mano e tend jotend pinje ma pacho ka mosekalo chakre mano ma osenindo Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta iwacho ni jombetre mag pinje maoko bedo machiegni kod kweth mapingo piny owacho nang'o meni kweth kata mano mar Kenya Kwanza gisani bende koro wacho ni chiegni gi jombetre makama en ang'o mok timre mane pinjo maduong' ma bendi penjo kod chi makawuono. Apa ni mane pinjo maduong' Sharon nikech kapo ni koro mano iso ni piny owacho koro yudo sir maduong' mogik ma ntiere nyalruok nige nyalo kata rocho ratich oganda ma ok giwinjo pek moro amora nikech ing'e ni pinje ma osedongore gi ema iwacho ga gi dho ngere ni gi hold strings attached gin ma gi pull strings giwacho ni mondo wakelnu kony machal kamae nyaka ukel lwasi machalo kama ne oganda nikech joma ging'iyo mogik gin ga oganda mag piny koro kapo ni wang' ni ineno ka koro gimbe gi siro kata gi chiwo sir ma ayanga ne piny owacho ahinya te weche mag telo apani mantiere gi pogruok ahinya ka opim gi thuolo mwaseng'eyo kaka Kenya osebet ka tiyo kod pinje ma osedongore kata
the west kaka standard wacho no. To kata mana piny Amerika kende kata mana juma mokalo mano dwe mokalo nwaneno kata mbetre 13 ma bende nitiere pacho ka moro mamoko kaka Australia, Denmark, Germany, Netherlands, Sweden, Ukraine, Canada e kinde mamoko ma bende noseyo okang' mager ng'anyo mano mar kweth mar Azimio ma bende osebedo katimore e pacho kaende. Kopogore gi mano eduro ng'ene ite mar abich wang'ne twak dhi nyime mano e kar romo mano mar Bomas of Kenya. Odiochieng' manyoro bende kweth makamago mano mitayo kod kweth mar Azimio kod Kenya Kwanza bende noromo odiochieng' manyoro. Wach maduong' ma bende ne gilose mano Ichung'wa kanyakla kod Wandai giwacho ni kik jotelo kata mana jopiny winj jotelo mamoko ma onge aput ma winjo twak makama. Wach makama inyalo paro Ndindi Nyoro e dira ni nowacho ni Kenya Kwanza nego bende ochungo twak makamano nikech ok obinyago lemo. Tini gima gitemo wacho ni kik ji winj jotelo mamoko to wang'eyo ni seche mamoko kuom jotelo wuoyo to ok inyal we moko ichiko iti nikech gintie kaka giwuoyo e lo jomoko. Ok apar ka nitiere kaka Opiyo Wandayi nitie gima onyalo tero mbele kocha ma ok owuok e jotend ODM kata jotend Azimio. To kiwinjo ka jatend Azimio wacho gimoro kapar ka inyalo dino iti ne wach machalo kamano. Mana kamano bende jotend Kenya Kwanza boko dhi kacha kendgi, ok idhi kanyo gi pachgi. Koro nitie jok ma kiwinjo ka wuoyo e wi twak madhi nyime to nyaka chika iti. Omiyo ma to wabro mana kawo kaka giwache no to kata kamano jopiny ong'eyo ni to seche ma twak dhi nyime ni apani jomoko nego rit lewgi ahinya ka ng'ato twak pok ochakore. Aneno ka kweth ariyo gi pok oyango kata mana gik monego bed ni kete mesa nikech nego bed ni giromo chakre odiochieng' ma kawuono nyaka chieng' tich ang'wen. Chieng' tich abich nego bed ni gipedho agenda ma bende gisebedo ka gitwake ahinya na kamiti ma bende noyiere. Maneno odiochieng' manyoro mano Kalonzo Musyoka ma bende otelo ne kweth mar Azimio ne onge kanyakla kod Aaron Cheriot ka bende Opiyo Wandayi nawacho ni ne gionge e pacho kaindi. Kata kamano twak makamano biro bedo kadhi nyime. Kinyalo paro kata odiochieng' manyoro kane Ichung'wa loso kod jofwambo nowacho ni chik ahinya magayo twak makama nosekadhi e od bura maduong' mano mar National Assembly. Kata kamano gige no pedho e od bura kata mano okang' makamano e od bura mar Senate kaluwore ni Senate osebedo kod yweyo kaluwore kod romo mar governors ma bende natimore e gwenge mag Uasin Gishu. Apani en tich matek ahinya to ne aput ma iluongo ni the technical team apani ok ginendi nikech bedo ni uloso weche mag twak to weche osechako liekore ka jomoko wacho ni kata twak no nego bed ni weyo. Apani en tich matek ahinya ne jogo ma sani obet e aput maloso agenda ma nyaka bed ni koro ni oseikore nyaka tich abich. Edwin kopogre gi mano wach machiel ma bende nomi pek e gazet mar The Standard. Mane nyim gazet mar The Standard bende jotije mago mag mbalariany mopogore nyakwaram Gajwang' kidek kata mana lalo tijegi ka bende kwan mag courses mag mbalariany jopuonjore mathoth ne ok okaw. Kana ng'iyo kata mana nyim gazet mar The Standard iwacho ni courses mano madirom 200 no attract kata mana no ywayo mana jopuonjore madirom 10 kende. Bende aneno number of teaching staffs mag private university bende ibro bed kiduoko chien iwacho kanyo ni gi kwan mar 200. Iwacho ni kwan mag jopuonjore ma bende nondikore ne courses e achiel kuom mbalariany mag ji giwegi Pan African Christian University iwacho ni bada jopuonjore 7 kende ema nondikre ne courses makamago ka bende jopuonjore 3 kende ema noyiero mar timo courses mane university karamna mbalariany machielo mar ji giwegi mong'ere kaka International Leadership University. Wach makama omi peke ite mar 6 gi mar 7 ka duol ma bende osebedo ka tayo mbalariany e pacho kaindi mano mong'ere kaka Commission for University wacho ni mbalariany ma bende nyithindo ndikore matin ok bibede kimiyogi pesa. Wach makama neno komi peke ite mar 6 gi mano mar 7. Wachaka nena gi mar 6 wang'e nena kwan mag university admissions mago jopuonjore ma bende osendikore mbalariany mopogore. Aneno ka moko kuom gi oyudo jopuonjre matin ahinya. International Leadership University nigi jopuonjre 3 kendo Standard olieko kaka jogo mawuok e universities kata mbalariany mag ji giwegi mok gin mag piny owacho ema dhi yudo pek ahinya ka koro jopuonjre madonjo tin. Ting'eni seche ma jopuonjre madonjo tin tiende ni jopuonje mapuonjo gi be nyaka bed matin. Tiende ni nitiere kata courses mok gibi puonjo. Tiende ni nitiere ji mang'eny manyalo lalo tich mana kaka ne owach ni e thor wach mar sigana ni. Omiyo ka nitiere university kaka
International Leadership University gi jopuonjre adek, nitiere Kiriri Women University dhi yudo jopuonjre 17, Lukenya nitiere kata University Tangaza nigi jopuonjre 13. apani mago gin moko ma kuom mbalariany madhi winjo matek ahinya e kepo manyotimore wang'ni ne jopuonjre madonjo e mbalariany. E courses duto te International Leadership University noyudo mana ndikruok mar jopuonjre adek kende. En wach moro matek nikech jopuonjre ma kamagi ka riwore kod mbalariany ma kamagi nitiere omenda ma bende piny owacho jachiwo ne jopuonjre ma kamagi. Koro wach ma kamano nyalo bedo matek. Kata kamano king'iyo kata mana nonro ma kama, anno ka nitiere mbalariany mamoko ma bende dhi bedo gi jopuonjre mang'eny miwuoro nikech Kisii University wacho ni intake margi mar semester mokalo Nena 4,723 gisani osemedre nyadiriyo. Intake margi chakre dwe mar 9. Gidhi timo kepo mar jopuonjre 8,632. Mbalariany mamoko ma bende kepo gi ng'eny neno Maseno University dhi kawo jopuonjre 7,702. Wantiere gi Masinde kanyo 5,241. JKUAT mano Jomo Kenyatta University bende ni moko kuom universities kata mbalariany ma bende jopuonjre okepe mathoth. En mana ni mbalariany mag pinyo mag ji giwegi ema neno ka kwan mag jopuonjre tin miwuoro. Tapani nikech wang'ni nyocha oket chiro e mbui ma jopuonjre yiero ni course ma kama en pesa di mbalariany machal nade. Koro apani ji oyiero kuonde mayot negi mokwongo, to mar ariyo bende ni ing'eni ji niga gi siso mar some mbalariany mag piny owacho. Nikech samoro ineno ni gin negi chako chon to gi courses moko nitie ma ong'ere. King'iyo kaka JKUAT, Kenyatta University, Nairobi University, University of Nairobi, ji ong'eyo ni gima kama isome mbalariany ma kama. Koro bedo ni ging'ere kuom thuolo malach. To bende nowene ji mbui ni koro iyiero ting'iyo nyaka ni omenda di midhi chulo ka to kipimo gi mbalariany moro. Apani momiyo moko koro yudo pek ahinya yudo jopuonjre ahinya te courses mayudore bende mbalariany mag piny owacho. Mana kamano nikech aneno kata mana mbalariany mar University of Nairobi bende okawo kepo mathoth 6,932. Wang'eni na ite mar 7 kama bende waneno tipo kanyo mano mar jakom, mano mar duola mag mbalariany pacho ka mong'ere kaka Commission for University kata CUE. Ma bende koro wacho ni mbalariany ahinya mago mag ji giwegi ma bende dotimo kepo mago mag jopuonjre matin. Koro jopuonjre ma kamagi wacho ni ok bi bed kimiyo omenda mar siero degree magi. Wach ma bende koro biro bedo ka kelo lala mag tije ahinya ne jopuonje mago mag mbalariany. Commissioner mar puonjruok mbalariany Chacha Nyaigoti wacho ni jogo moko oyudo jopuonjre to mondo gola tiegruok machalo kamago nikech piny owacho ok bi keto omenda e puonjo ji ng'at achiel kata ji 10 e klas. Koro apani gima biro miyo mbalariany koro ng'i yore mamoko en kaka inyalo riw kata courses go mondo bed gimiluongo ni unit kar mondo kete ni obed course mar higni 4 nikech apani mbalariany bende nodwa ringo mbele ahinya e keto moko kuom units matindo tindo lokore degree courses. Koro apani en nyaka koro gidog ging'iyane maber ni to inyalo los wach ni nade mondo gima en unit obed unit, gima en course obed course, gima dwaro diploma obed diploma, gima nyadhi nyaka degree obed degree. Koro nyakorom ga jonka unido thuolo wanisom gazeti mar Standard ahinya ite mar 7 kanyi ne gimomiyo ni nitiere degree moko madirom 18 ma bende iwacho ni degree 18 oyayo japuonjre achiel. Iwacho ni degree achiel japuonjre achiel. Kopogre gi mano bende courses mamoko madirom 104 bende oyayo jopuonjre madirom 10. Wacho ne klas achiel koro dhi mana ting'o jopuonjre 10. Wach moro ma poda omako ji gi wuoro. Kata mana ka ng'iyo kata mana nonro bende yango ni jopuonjre mathoth ma bende ne bende timo degree bende no dhi somo tiegruok ahinya mago mag lwedo mag kuonde tiegruok mong'ere kaka TVETs. Kopogre gi mano Edwin kwa ringo mapiyo nikech aneno ka seche bende ringo mapiyo. Ite mar 3 bende odiochieng' ma kawuono wang'eni tuke mago mag skunde bende norumo juma mokalo. Odiochieng' ma kawuono bende tuke ma kamago wacho ni joloch mag tuke mago mag music festival mano mar Prochiko Kuda Beach. Odiochieng' ma kawuono gintiere kaunti mano ma Nakuru gidhi bedo ka gi perform kata mana gi miela ne jatend piny Kenya. En mana ni venue nane beni bedo Nyeri no loke mane dakika mogik ka bende otere nyaka gwenge mago mag Nakuru. Wach makamano ni ite mar 3. En gima idhi time skul mar sekondar mar Nakuru High kama koro gin chigni jo girube 600 madhi
madhi timo kata dhi miel kata dhi were mbele jatend piny. Aneno ka number 1 kanyo ket KICD staff choir mago duol mochung' ne tayo weche mag somo mag curriculum ni KICD gin ma gin kanyo kaka gichung'e gia Nairobi, gin ma gichung' ne Nairobi kanyo. Nitie skunde moko maneno ka kata moko momako wang'wa kaka Kibirigo Primary mano wuok Nyanza, apani ma Kisii gin gi Gusii folk song. Skunde kaka Kakuma Primary ng'eni mage jogo moringo kuonde mantiere lweny. Ka giyudo ka gichopo nyaka kanyo apani gimbe gitemo ahinya kaka jogo mawuok kuonde mantiere kod pek mag dak. Kakuma Primary School. Neno ka tuke makamago bende rang'iny mago mag mbalariany. Neno ka Kenyatta University bende noingo maloyo iwacho nosimbo madirom 20 kata mna mit trophies madirom 20. Kopogore gi manya kwaram Gajwang' ni isom skunde mopogore moko mawuok e gwenge magwa mago mag Nyanza ma bende biro bedo ka nitiere tuke makamago. Kuom ranyisi nitiere skul ka mong'ere kaka Rai Kanyaika ma bende koro noyudo loch mago mag folk song mar dholuo kod mano mar dholuya suba mag kategori mago mag gwenge mag Nyanza. Kopogore gi mano Kibirigo bende nitiere gwenge mag Nyanza mawuok e county kata mana mano ma Kisii. Kopogore gi mano bende skunde mopogore mawuok Rift Valley, Western, Central kanyakla kod gwenge mago mag kadho wadh nam chumbi. Kopogore gi mano waring mapiyo nyaka e ite mano mar 12. Wang'e ni nitiere lweny mabende osebedo ka dhi nyime tong' mano ma Kisumu kod Kericho, wach mabende osekelo lal mar ji madirom 7 kaluwore kod pogruok mar paro kata mana dhaw mabende nomuoch chieng' tich abich mar juma mokalo. Sani nyithindo jonyuol koro nitiere achiel kuom skunde mong'ere kaka Ndori Primary kama koro gijotie bang' lweny muoch mane tong' mano ma Kisumu kod Kericho. Gini nochakore achaka ka tugo Sharon, to be koro chal mana gima siko biro kinde ka kinde. Ok en ndalo yiero, ok en ndalo, ok awacho ni ndalo ma yiero to koro ji onego gore, to ok ang'e gimomiyo gima nyalo kelo ywaruok machalo kama, nikech king'iyo mos to apani onego non kuku mare, nikech ok wang'e ni gilaro aora moro kata pi. Gweng' ni ok en gweng' man gi oro manang' iwach ni koro jomoko onge pi to jomoko nigi pi. Ma en gima ne gi dho ngere nyacho ni en avoidable, en gima inyalo geng' mayot. To koro kama ochope ma koro ji odak mana e gwenge ma jimo location Nyakach, koro ji odak mana e skul. Apani en gima tek ahinya gi ndalo koyo ni ka nyithindo nyalo nindo e skul. To bende kata mana somo dong' ni kata mana rocho chenro mano mar somo ochumi ji ok nyaka na tiyo tijegi e yo makare. Gino marwa ni arita kwe ka okang' makama motegno. Kineno kata mana tipo man ka ineno kanyo mine nyithindo kanyakla kod wuone bende koro ojote achiel kuom skunde mano mong'ere kaka Ndori mantiere e gwenge mago mag Nyakach. En achiel kuom joma nowito ngimagi en nyathi skul ma ja form 4, manyiso ni giketho ngimane kata ndalone mane olopango kaka onyalo bedo gi kata tije moro kata somo dhi mbele ne gi somo, koro giketho mana nikech dhaw mabe. King'iyo mos an ok ang'e kuku mare, nikech pok aneno nonro mayango ni tang'o momiyo jogi nyaka gore. Wach moro malit, geno marwa ni jotelo biro riwo pachgi kanyakla kod kramna jodongo mag gweng', kanyakla kod joarita mar neno ni kwe onya ahinya e tong' mano ma Kisumu kanyakla kod Kericho. Kopogore gi mano e ite mar 11 bende kaka ne senyisi motelo nyakwaram Gajwang', jatend piny mano mar Indonesia notimo limbe pacho ka odiechieng' manyoro, nyinge Joko Widodo koro nitimo limbe odiechieng' manyoro. To koro mnaka gitimo ga limbe waja neno piny Kenya gi pinje mamoko ma bende timo limbe pacho kaendi waja yudo wega. Sani koro nyakwaram Gajwang' kidwaro wuok e piny Kenya kidhi Indonesia ok dwari gi visa moro amora, iwacho ni visa free entry. Koro Edwin inyalo chano wuothi ka ulivi dhi Indonesia. Gima duong' ni adhi timango Indonesia, mana bani penjo maduong'. To kata kamano moko kuom gigo mane twako bete kind jotelo ariyo go en ni nitiere kaka Kenya nyalo tero mwandu kaka jamni e piny mar Indonesia. Ing'iyo ni keto mwandu e kind pinje ariyo osechopo chiegni bilion 86 e kinde mosekalo. Omiyo wageno ni winjruok ma kama biro miyo yaro thuolo mag ohala, to kendo medo ne Kenya kata medo ne piny Kenya gimiluongo ni forest reserve kata omenda mawuok e pinje maoko. Nyalo miyo siling mar Kenya bed motegno.
ng'e bende sani nikech siling mar Kenya nigi nyao manyiso ni dola achiel en siling 140 gi gimoro mar Kenya. Koro ka Kenya uso mwandu e pinje maoko kaka Indonesia to bet mayot ne jonyiewo nikech nengo mwandu mawuok e Kenya sani koro iwacho ni nengo gin e piny. Moko kuom ogirimiti ma bende piny Kenya nochuoyo kokgi kod piny mano mar Indonesia bende gichuo kokgi mano mar neno ni gitimo ohala makare ahinya mar oro modhi kaka mag tedo e pacho kaendi. Nitie weche mag textile production. Wang'e ni piny Kenya bende nitiere lewni mamoko ma bedwa sebedo kwa loso ma waoro e pinje maoko. Mago gin moko kuom ogirimiti ka bende moro bende naneno ka gichuo kokgi ogirimiti e kinde piny Kenya. Piny Indonesia nochuo kokgi ogirimiti gi duol mano mar Kenya Pharmacy and Poisons Board kanyakla kod mano mar Indonesia Food and Drug Authority. Ineno kanyo jatend piny Kenya William Ruto kana goyo riti ne jatend piny mar Indonesia mong'ere kaka Joko Widodo e alap mano mar JKIA. Wach machiel ma bende wadwa ni atiek godo gazeti mar The Standard en wach ma bende nitiere ite mano mar 10. Nitiere johera moko ma bende nopogore e keny margi e kinde thuolo mar higni 7 ma osekalo. E keny kana gintiere gi nyathi moro ma nyadendi. Kata kamano nyadendi ma kamano nolalo ngimane e dwe mar 6 mano mar higani. Nyaka sani en dweche madirom 2. Nyathigi no pod oyiki nikech gwandruok ma bende nitiere e kind min gi wuon nyathi. Ng'adwa kawo nyathi mar mondo mi odhi oyiki. Wach makama nitiere doho mano Nakuru. Min nyathino bende wacho ni en mosebet ka orito nyathino kuom higni 7 mosekalo miyo bedo ni baba gi osebet kowegi koro en ma en gi ratiro mar iko ringre mar nyako ma be koro osedalo ngimane no. Koro ywaruok ma kamae kaka medo dhi nyiso ni ng'ato nyaka be chul bill no Sharon. Bill mar dweche 2 no kaka medo dhi to nyaka. Ten wach moro matek nikech mini nyathini wacho ni nyathine osebedo kurito nyathine wuon nyathino jwang'o nyathi. En mana ni koro bang' tho mar nyathi ma bende otimore dwe mar 6 wuon nyathine nodhi e doho mar mondo mi ochunga mar mondo mi mingi kik ike. Mingi bende wacho ni dwaro ike kaluwore koda kamba customary law. Kata kamano en wach moro matek ahinya. Wach ma bende pod kelo gwandruok kanyo. Nyathi ma kamano pod nitiere mochari. Mano koro en dweche 2 to pod ikwan. Geno mara ni doho biro bedo ka tego gi e yo makare. Donge kamano. Ada ni wadonje ko sintiere gi wach moro mar samoro no. Financial standards ada mana liko ne nyakwara mogi ni mondo some sigana moro kae mar financial standard iwacho ni how inflation burden is turning Kenyans into bargain hunters. Tiende ni pek mar ngima sani koro dhiro oganda koro timo gimiluongo ni bargain hunting. Ok ing'iewa gimoro dichiel. Ing'iyo ni to ada ng'iewo gini to ka en pesa di. Konyisi ni 50 ing'iyo ni Edwin usedi. Cleophas usedi. Kore kiyudo kodwoke kata gi siling 2. Mane mikawo. Apani iseneno gina ahinya e weche mag wuoth Nairobi kae. Ka mtoka obiro ni 50. Ino ka jomoko pod giyware gi chien. Ka giwinjo 40 to gidonjo. Mano na kotende kod nyiewo mwandu. Kinyori ka ng'ato uso kata muda 50, 350. Ing'e nena manyalo uso 330. Mano kaluwore kod pek mar ngima. Koro nyaka rom ga jonka ni yudo thuolo wanisom gazet mano mar The Financial Standard yude yore minyalo kungo godo omenda. Edwin haneno ka dakika 2 dong' mar mondo mi orom saa 1. Waranga ne gazet mar Daily Nation. Daily Nation kanya kwa rom ga juwanga biro bedo kanyisi weche mabendo kwa mulo e gazet mano mar The Standard. Wang'eng'a thor wach mabendo chiw e Daily Nation. Ineno malo kanyo wach mabende nwasetiwa ke gazet mar The Standard ogirimiti mabende piny Kenya nochwoye kokgi kanyakla kod piny mano mar Indonesia. Kopogre gi mano bende weche mago mag tuke mago mag sikunde ka bende tuke maka mago bang' rumo mano tuke music festival mar 95 koro diche maka wuono gidhi e county mano Nakuru mar nyiso kit tuke maka mago ne jatend piny. Kopogre gi mano thor wach nitiere ka Edwin. Wang'e ni aput mochung' ne weche mag somo nosebedo konono somo ahinya nyalai mar somo CBC kaka inyalo ber. En nane be nang'e ni twak otendre kod puonj bende osebedo kadhi nyime. Inyalo paro duol mano riwruok mochung' ne jopuonje mano mar KUPPET gi KNUT osebedo ka kedo mar mondo mi jopuonje omeda osara.
SRC nowinjogi monyiso ni jopuonje biro mede kind kwan 7 nyaka 10. Riwruok mar jopuonje onyono piny ni ok gidwa wach makamano. Ineno kanyo kochiwnwa picha mar jagoro maduong' mar Kupeta Kilo Misori gi jagoro maduong' mano mar NAT. Inyalo neno dwaro ma bende gintiere godo mana mapiyo. Aneno ka Kupet wacho ni kar mondo medgi 10 mane wacho ni kind 7 nyaka 10 mane SRC owacho, gin gidwaro 30 nyaka 70. Giwacho ni bende nyaka ket yo ma jopuonje biro chorore go e weche mag tijegi kata career progression mondo gibed ni ginyalo wuok e lai machielo ka gidhi malo. Gidwaro medical benefits kaka weche mag thieth maber, pension, to gi moko mimiyo jopuonje ma pod tiegore kata intern teachers bende onego chul e yo makare kata moiko kaka osebed ka ichulogi. Mago e kaka Kupet kotelnegi koda Kilo Misori wacho. Nyakorom Gajwang' mago gene dwaro mag jopuonje ka bende twak e kinde riwruok mar jopuonje mano mar Kupet gi NAT chakre odiochieng' ma kawuono ka bende gibiro bedo ka giromo kod duol mochung' ne ndiko jopuonje tich mano Teachers Service Commission. Edwin mapiyo piyo nikech wendo osechopo adwani wane wach moro machielo ahinya nyaka luwore koda put ma bende notimo nonro mago mag lokruoge mopogore opogore ma bende nosechiwne jatend piny. Koro duol mano mar KICD kata kiero Kenya Institute of Curriculum Development koro gintiere gi thuolo mar ndalo 9 mano mar rucho kata mana thicho oko subjects mago somo madirom 11. Kinyalo paro chakre junior wadhi kata mana senior schools kwan mag subjects ma gisebedo ka gitimo bende kaluwore koda put mano timo nonro mar somo nego beni duoko chien. Koro gintiere gi thuolo mano mar ndalo 9. Sani jo grade 7 idwaro ni otim courses 12 to put manochuo gino nowacho ni onego duogi piny nyaka 8. Koro kaka idawit courses 4 gi apani gima koro en wich bar ne aput machalo kama kata KICD koro nigi wich bar mar ndalo matin mawacho go mondo giduok piny courses gi. Apani okang'e ni dhi nade kapok nyithindo yepo koso to buge moko manya giseng'iewo mabe pod ibiro tigo e courses achiel go to dhi kanyo nitiere lal. An kaka ng'ama ng'icho gi wang' ohala ng'iyo lal ma janyuol dhi yudo. Janyuol mosenyiewo kata jogo moseloso buge go bende gin publishers ma osechopo e chiro girito uso to koro koduok courses 4 piny dichiel apani kanyo be gin matek. Nyakorom Gajwang' konyo gazet mar Daily Nation be nitiere weche motenore kod thieth ka bende gisani jotim nonro dwaro mar joma chuo mar mondo mi okaw vaccine mung'ere kaka HPV ka bende nonro motim kod Lancet wacho ni achiel e kind joma chuo 3 nitiere kod kute mago maga dwachni with at least one type of HPV mago kaluwore kod okang' makamano gidwaro mar mondo mi joma chuo mar mondo mi okaw vaccine. Kopogore gi mano bende ng'e sigana ite mar 21 Nyakorom Gajwang' kama bende apisas madaro mauchiel e kaunti ma Kericho idwaro mar mondo mi othechgi oko e apisi wira ne wach chamo omenda mananego bed ni konyo jogoeko ma bende noyudo masira e gwenge mag Londiani. Edwin wachni mogik. Wachna mogik Sharon en ni weche mag niang' ma pod aneno bende komi peke gazet mar Nation ite mar 12 ni lor kembe mag rego niang' ahinya nyato mawuok e pinje mag Kaluo to gi Imbo mar Kenya pod en weche ma wadhi luwo kendo ang'e ni biro medo kelo pek ne oganda to kata kamano wageno ni piny owacho ni kod okang' mag temo loso kembego mondo gichak rego jotije oyud tich to gi johala bende odhi nyime gi kaka ngimagi mapile. Erokamano ahinya Edwin kuom biro e nonro mar gazet. Nyakorom Gajwang' gi kanyo ben makelo wa giko mar nonro mar gazet momori e kind The Standard gi Daily Nation dhi nyiewo. Par ni gazede gi duto te nitiere kod ite mano ma iye. Financial Standard nitiere gazet mano mar The Standard ka Daily Nation bende naneno ite ma iye kanyo nitiere weche motenore kod county, weche mag ohala, weche goeko mag tuke ka bende wang'e ni tuke mago mag EPL bende osebedo ka dhi nyime. Nyakorom Gajwang' dakika 3 tok sa achiel mano mar okinyi orituru masani warada e chal mar fwambo chakre sa 3 mano mar okinyi mabiro en twak mano mar pinya ma bende dhi baga kod nyawadwa Joyce Oduor.